Kenya Medical Association koro buono chungo chenro mag thieth e kaunti ma Mombasa kadipo ni tend kaunti no biro keto e tim osuru manyien magetogi. E parono mar chek mar omenda gi kono kaunti ma Mombasa dwani weg ute thieth mag ji giwegi koro chul lesen mar shillings gana 600 kwan mia gikone ni malo mokalo kipimo kod counties duto mapacho kam. Gichiwo ne tend kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo thuolo mar jumbe ariyo mondo mi gilosi ewi wachno makao kamano to gibiro chungo chenro duto mag thieth nyaka chieng' winj ywakgi. Magitimore sechegi mabende weg ohala mopogore Mombasa moting'o jolok ohand kong'o kaachiel kod weg sikunde mag ji giwegi bende ywak ewi wach osuru manyienno magikoni ong'aw malo ahinya. Tunaambiwa tulipe gharama ambayo haistahili. Ikiwa wenzetu wa Nairobi wanalipa 80,000 ama 30, mbona sisi tuambiwe tulipe 600,000? Mbona sisi tuambiwe tulipe 300,000? Kwani Mombasa ina nini ambao ni tofauti na Kenya nyingine? Hiyo si sawa. Fire tunalipa kando, land rate tunalipa kando, kila kitu kingine, parking tunalipa kando, advertising tunalipa kando, kila kitu tunalipa kando. Hiyo 600,000 ni ya nini? We are not objecting to pay permits and licenses. That is not our problem. Our problem is make it easy for us doctors to serve the people. Number one. Number two, we're not objecting to taxation accountability. So none of us is saying we are unwilling to pay teams. What we are saying is be realistic. Realistic in the sense that not every person who works in this country has money to pay for medical services.